Jodak e boma ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti no keto kenge makare mag keto ler e boma ma Migori, ma kaluwore kod taka ma osebed kiwito kendo ok gol gino ma jodak wacho ni rocho ngimagi kod ohandgi, kaka imiyo ler kod Jojuma ma en jafwambo marwa e kaunti ma Migori. Rito le boma Migori pok obedo mayot kuom kinde mathoth, ka johala kod jodak ywak ni piny owacho serem keto kenge makare mar choko kaachiel kod puko yugi. County government is trying, but jok moket ni mondo mi otim tijno kata jok motelo ok tim gima iluongo ni follow up. Ni to ng'at maketo ni mondo mi oyweche ni otero gigi kanye to bo ywecho. Inyalo yudo ka romo kata gimoro kar saa 3 pok oywe taon. Koro saa 3 no ji teno osewuok mobiro taon. Ng'ato oserwakore maler di office. Kok iyudo ka jaywecho ywecho kiro yugi kuomi kiwuoyo kode en rog weche mag yugi chendo erito kata e manage Kenya mangima. Kaka wan bende wan gi challenge kaka sirikal. Nyaka sani apaya mogo lam moidore ondao machoko wuok e chiro ma Migori ema sano lokore kar choko yugi. Kar choko yugi ni yudore mano ondamo maromo mita 10 kende ka wuok e magawa moro madundo mabendo oganda chope e yudo gago pile ka pile. Magi jo biashara matindo tindo ka uso nitie ka and offices nitiere ka. To ka olokore dam site machalo kaka koro lam kuonde ma jotelo kale go emi yudo ka oywe maler, lakini kidok kama kizungu luongo ni back street tiyudo kolilo. Dam site onge kacha, en mana makosa mar jopiny matimore ni iketo gik moko kanyo. Mane momi ineno kane sirikal oamua moketo skipping kits go mondo ji okete yugi for the time being. Taka ma opuki kaini oksas mana umo ganda kende kotik maraj, to bende kelo ne jodak moane kode gi gam tuoche go ma ikelo kod lil. Seche molokore dam site to nitiere responsibility mar county government mano kelo girgene ka. To seche montiere ni tuoche ng'eny. Sani kini hotel kata chade mine ka tedo kacha kata mo giyudo risiki mare. Ne wayango ni pige ma ochido mowuok kuonde timo halbu ma Migori bende molo nyaka orono ma Migori, bende pige itiyogo kod oganda mathoth. Mae bende koro kelo ndek jogo eko matiyo kod pigni gam tuoche. Jakom munisipal ma Migori Bat Mandela wacho ne giketo kenge makare maneno ni yugi ochoki makare. Nigi chenro makare mar neno ni yugi go kata taka go ok obedo kanyo, mondo kanyo bedo kuma ler nikech ochiegni gi chiro kaeto chiemo bende uso. Of controlling waste is a huge budget, so it is there with the environment. Jodak ma Migori wacho ni piny owacho nego keto kenge makare mar choko taka kendo jogo mok tijegi e yono maler e boma ma Migori kaachiel kod kaunti ma Migori mangima koro nego kawnegi okang' mowinjore. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Ramogi komiti ma alego songa ma uchini